Oyawore nyakoromo ge jwangi no machiegni kidieny mara gazet maka wuono dweche mwada mana nono ni gigo mosebedo katimore e piny Kenya e pinje maoko kod mago bende mosebedo katimore e kor gwenge mopogore opogore kod chakre sani med tudri kodwa kiyudo kacha Facebook live marwa mar Ramogi TV, Twitter kacha en Ramogi TV KE. Nyakoromo ge jwangi tudri koda bende @Clifford SMS line marwa koro seyaw are okinyi maka uno sapar gario nyaka sani pod entie mana kanyo oko yemo ni med mana oro ote mari kikwene joma mine hawi machalo nade kikono bende ni weekend no bedo ni machalo nade mana e Ramogi TV ka SMS line no en 23600 itudi kodwa achiel kachiel ka wakoni ni weche dhi bedo e yo machalo nade kaka pile wantiere kod gazede wario mago mag The Standard kachiel kod Daily Nation to oda mana nono gimondo imed ng'eyo okinyi maka uno ka diponi wuok idhi e tich imed mana ng'eyo ni ang'o momi pek e gazede mantiere e pacho kae gazete ario ma wan go mano mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation okinyi maka wuono to kaka pile okan kenda antiere ka kod jafwambo gikeyo makoro damiyowa nonro bende wi gigo mopogore opogore mago moting'o mag siasa mag tuke gi mago duto matimore e pinywa mar Kenya. Mano en James Were ma en jafwambo bende jakanyo mar Athletics Kenya. Ang'o kono ne kocha to timo ang'o kachiel kod gigi duto ma omake weche gi ma kawuono mago nonro magazeto kinyi ma kawuono. Machiegni James. Erokamano Cleophas. Ichio nade? Achio maber mita in. Achio maber? Weekend bedo mabor ahinya to koro seno oda mana rango gazede mantie ka. Oda mana ni wachaka ne ka warango gi mana yo mapiyo piyo. Gazede ario ma wan go ka. Wantiere gi mano mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation. Kanyo wach momi pek Standard en wach siasa. Makano wacho ni koro manyo jalup Raila Odinga. Uhuru Kenyatta nigi ting' mane ka Daily Nation wantiere ka gi weche mag uchumi wacho ni nengo gik moko dhi idho mapiyo ka kuom gazeta ario gi korka pachi kaka jafwambo mane miparo ni wami peko kinywa kawuono ka ng'iyo gazete ma Daily Nation kod Standard aparo ni mwanyalo miyo pek sana en yiero jalup anya wacho ni Raila Amolo Odinga koda bech gik moko madhi idho kaluwore gi budget manicho som mana kamano kapod watemo mana rango gi kanyo mano tiene wachako gazet mara The Standard okinyi ma kawuono wach momi pek kanyo en Uhuru wild card in Raila deputy search gik mantie kanyo nyakora Muge Jwang wada mana ng'iewo gi kaka gintiere ito boke mara 9 Kuro kuri James, iparo ni weche mag siasa gi sani kaka gichomo. Kendo ng'wech makoro ntie ka. Ntie jogo mosegolo oko, mosewuok ne dhi bedo duond buche osegolo jochung' mopogore opogore ma gidwa no bed jalup Raila Odinga. Ka mano mar Jubilee nigi Peter Kenneth kachiel kod jod bura ma kaunti ma Murang'a Sabina Chege. Kuro kuri ng'weni ochomo kanya ka jomoko wacho kanyo ni no Kalonzo no Raila. Cleophas oking'eni king'iyo wawacho ni Azimio coalition ni nitiere parties ma wacho ni dongo kwanya ng'iyo kanyo wan gi Wiper koda Jubilee to jalup Ogai king'iyo parties mar Jubilee gi Wiper koro ing'eni jogi be wang'iyo kaka region mane nikech aparo ni gigi ng'iyo mana gi region mane manyalo kelonwa ne iluongo ni baba kora mang'eny king'iyo jo Jubilee gi kelo Peter Kenneth koda Sabina Chege NAK Kenya nigi Martha Karua iyudo ni kocha kendo Mutula Kilonzo gini be go gini nyaku kaw mana Kalonzo nikech ne mosebedo kotiyo gi baba igni gite koro ing'eni gite gimbe gi godhok mondo giyud ni ng'at mane manyalo bedo strong mana kamano nyakwara Muge Jwang gigi te wayudo ka to mana James wach machielo mapod ntiere ka warango Sabina Chege kachiel kod Peter Kenneth okang' ma gikaw kata chung' margi ma gintiere iparo ntiere chal ma Kalonzo dhi yudo thuolo mar bedo jalup nikech sani wang'e maber ni pod gintie kacha imed go gi kogno gik mopogore opogore ma irango kanyo kapok oyuda jalup Kalonzo Musyoka jogi koro ntiere kacha mano moting'o nyaka Senator Enoch Wambua ma bende koro wuok kacha ka wacho ni Ogai margi mano Kalonzo Musyoka nyaka bed kanyo oking'eni Cleophas gini mana kaka iwacho ni en wild card king'iyo kanyo nitiere nyaka week mokalo ni Ali Hassan Joho mano governor ma Mombasa be nodonje race mar manyo deputy president ineno kendo Mutula gini be
king'iyo kata pressure ma ok en pressure mar Azimio kende, kata king'iyo side moro cha, gimbe gin gi lweny mar manyo deputy president. Emimiyo ni iyudo kaka senator mar Makueni, Mutula Kilonzo, gimbe gidwa mana ni jatendgi oyud obed deputy president, nikech gite gidwaro ni ng'atgi mobedi ineno mondo gibed represented e ninino, a position mar deputy president. Kama gintiere kanyo, wantiere gi jochung' e kombe mopogore opogore makoro medo mana seyo gi. To kanyo bende kawarango kata koken mar Raila Odinga, iparo ni nyaka sane kalure gi Jeremiah Kioni, mano jagoro mar Jubilee, koro wacho kanyo ni jogi te dhiketo jochung' e kombe te mopogore, kuonde chung' mopogore opogore, mak mana mano mar mak mana mar jatend piny Kenya, mano wacho ni presidential candidate kende mok gidhi keto ng'ato, kendo giwacho kanyo ni gin gi yie ni gidhi yudo komno mar jalup. Koro ka koro iparo ni okang' ma Jubilee dhi kawo, to ka warango be gigo matimore piny kacha mag zoning, miwacho ni koro kae ka ODM nigi mbi, ODM odhi e debe gi jok ma ni Azimio owene ODM odhi. Ka DAP-K ma nigi mbi Kisumu, DAP-K odhi, ODM owene DAP-K odhi. Gima kamane paro ni bende dhi konyo e laro koma opogore opogore, to odhi miyo oganda mar ODM ng'wech machalo nade sani ka entiere e ng'we laro kom jatend piny. Cleophas, king'iyo gima ne Jeremiah Kioni owacho, aparo no timre, zoning no already timre. Nikech kata kiwachako gi Nairobi County kae, kane ng'iyo ne gigolo jomoko nowuok e ng'wech mo iyudo ni Jubilee nokelo Polycarp Igathe, kendo Wiper nokelo Professor Kiloki, ni mondo gin eme gibed deputy gi jalupne e Nairobi County. Mane ing'eni jo ODM no sacrifice ng'atgi miluongo ni Timothy Wanyonyi, kendo ji mopogore kaka Ngatia no sacrifice ambition ni mondo giringi. King'iyo kuonde kaka awanya wacho Kisumu, ntiere Professor Anyang' Nyong'o kacha, onge ja Jubilee mora mora man ntiere kacha. King'iyo Kakamega, inya yudo ni Jubilee onge candidate gi, ODM nigi baraza. King'iyo kuonde mopogore, already wanya wacho ni zoning no timore, nikech kata king'iyo kaka Trans Nzoia, nitiere jok megi kawo ODM okel joggi. Mano zoning timore. Ting'eni zoning ni wanya wacho ni ober to be orach, nikech ing'eni be otamo jopiny yiero jok megi dwaro, nikech iyudo ka nitiere ng'ur mopogore opogore, lakini king'iyo parties gi gidwaro ni ging'iyo ng'ama strong, wabo yudo gini nang'o, lakini gino be hinyo jopiny. Mana kamano ka intiere kanyo tineno wach ni teri nade, mano kotenore gi wach magi yudo jalupa Raila Odinga e yiero maduong' madhi timore mano dwe mar 8. Nyakora Moke Jwang' magi mantiere kae pod wamedo mana rango mage ma omi pe. Kiwacho kanyo ni nitiere jogo makoro osebedo kanyo ka ilieko ni dhi bedo kacha okang' manyime mar bedo jolup kata jogo ma dhi yudo lemo opogore opogore. Mano kirango ita gazet no mar The Standard ite mar 6, iwacho ni kanyo nitiere jogo madhi yudo lemo opogore ka moko bende dhi lal. Iwacho ni kanyo wan gi Moses Kuria, wan kanyo gi Wycliffe Oparanya, wan gi Moses Wetangula, ma senator ma Bungoma. Kitemo mana rango magi James, weche gite iwacho ni bang' yiero en ang'o madhi timore ne Raila Odinga kata Ruto dipo ne achiel kuom oyudo komno mar jatend piny Kenya. Cleophas, aparo ni jok madwaro telo mar piny mano kuom sani wanyalo wacho ni en two horse race, kata jomoko pingo. Wan kae gi Ruto, ko wan kae gi Raila Amolo Odinga. To king'iyo nitiere jok moko ma sani nichong'is ni okunya laro kom moro kaka governor, okunya laro kom mar MP. Jogi te ing'eni nitiere deals megi mek. Nikech king'iyo kata kaka Ngatia chieng' mani neno ka nong'isgi ni in koro dog piny to ne gimiye lemo moro e sirikal. Ji te mong'isi no dog piny te, gimbe girito lemo moro kata ka gin side mar Kenya Kwanza koso gin side mar Azimio. Nikech ing'eni ging'iyo ni wabo yudo CS koso wabo yudo positions mane, koso wabo yudo ambassador mondo wa represent Kenya. Koro ing'eni gintiere gite jok mano o step down gi, gimbe ging'iyo ni wan lemo mane manitie. To ok ni ging'i, aparo ni kong'isi ka nidwaro governor Cleophas to nitiere ng'at moro ma ineno kipek, nitiere wuoyo gi jogo. Mano ng'iso ni kata ka ni
kapok utieko wuok e room no already anya wacho ni in gi lemo moro mosemiyi. Jogi mane okon ni obed tenge mano motigo nyaka jalar mane jalar kom mar governor county ma Mombasa mano jawala Shabal. Iparo ni okang' mano kawo kata ka jolupne moko bende wacho ni nok openji gi penjo ma kamano ni mondo obed tenge kinde gi maga ma ji ochomo yiero kata welo go mag ODM. Iparo ni en bende achiel kuom jogo manya bedo ni nitiere lemo moro midhi pognegi ka nikech nen nyaka gogoe mar ODM ka gichomo pinyno mar Amerika. Aparo ni king'iyo kaka gigi dhi ing'eni ne nitiere ogai nodhi gi jomoko Raila Amolo Odinga mano ne en kanyo gi Sabina Chege ne en kanyo gi Martha Karua ne en gi Shabal ma en jaohala Mombasa to nong'ise no step down. King'iyo kata kaka gigo osebedo dhi bang' ka no step down to odhi gogai US. Mano nyiso ni nitiere lemo moro milosone kata ok wang'eyo lakini ing'eni ok inya wuok e lemo moro kaka governor Mombasa tibiro ni dhi yweyo kaka jasiasa ma Shabal. Nitiere deals moko ma wanyalo wacho ni nitiere megiseloso gogai. Mana kamano mano ito boke mara auchiel mano mara Daily Nation mara The Standard kendo nyaka kanyo nitie jok moko makoro ilieko kanyo ni achiel kuom gi mano Moses Kuria achiel kuom jotelo mantiere masao mar Kenya manyaka sani keto mise motegno iduon burano mar UDA ka dipone gi yudo telo onya yudo lemo mane mago mantie kanyo. Wycliffe Oparanya mabende en jalupo gai mar ODM Raila Odinga mano achiel kuom jogo bende magoro setieko tamne mar ariyo mar bedo governor ma Kakamega en bendo rito yudo lemo machielo kare sirkal mabiro. Ka Moses Wetangula bende nitiere ng'wech ka nitiere kwethno mar Kenya Kwanza ni en ang'o madhi timore e gigi duto madhi bedo ni ochomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Waringo ng'wech kendo wadonjo it obokeni mar 7 James ka nitiere ka iwacho ni onge gimoro amora ma Sonko dhi chiwo ne duon bura mar ODM kata gimo dhi chiwo kata kaka jalar kom mar governor county ma Mombasa. Biro mar Mike Sonko e laro kom mar governor ma Mombasa okelo liet mopogore. Areo owacha yanga no dhi chung kata gi duon burano mar Wiper. Iparo ni biro ne dhi pogo koso dhi konyo ogai mar ODM bende ka waneno ka sani wachomo yiero to iwacho ni kata ka weche zoning katimre ka ja ODM do chung Wiper dok oketo ng'ato. Kwan ma kama iparo dhi konyo koso dhi kelo pogruok. Aparo ni king'iyo kaka ne ogai awacho ni leader mar Wiper aparo ni ok obedo gi wuoyo koda e coalition ne nikech ka niseng'iyo nikech ineno kaka Nairobi deputy ma Nairobi en ae Wiper mano ne giwuoyo. Aparo ni nonego bed ni giwuo e Azimio kendgi mondo kaka ne jo ODM osekelo candidate gi ma Shabalo osewuok nokonego bed ni Sonko biro to ng'eny ne ji ong'iyo ni Sonko en jakoko. Sonko ero anya wacho ni PR mang'eny kod ing'eni gigi to gi PR no inya yudo kata kaka Nairobi kae ne nitiere Sonko Rescue Team. Ineno ka sani osegolo nyaka Sonko Rescue Team no osetero Mombasa. Mano ing'eni nitiere numbers ma embe obo bedogo. Mano biro ketho numbers monego bed ni ODM candidate oyudi. Mano dhi rocho Azimio as a coalition. Aparo ni nonego bed ni giwuoyo to gibedo gi candidate achiel kaka ne gisebedo gi candidate achiel mar ja ODM. Mana kamano ka nitiere jok moko makoro wacho ni yiero kata aput manoket bathe mar ji 7 dhi kelo pogruok e kwethni mar Azimio kelaro kom kata jalup Raila Odinga jalar kom jatend piny Kenya jalup ne koro yiero makoro wachomo sani jolony koro wacho kanyo mano kotingo nyaka Junet Mohamed Gene makoro en jagoro maduong' mar Azimio la Umoja One Kenya ka nitiere kanyo wach mapek makoro iwacho ni ka dhi kelo pogruok iwacho ni ka dhi kelo split in selection panel on number 2 mano mar jalupa Raila Odinga. Ok apar ni dhi kelo pogruok. Ing'eni gimoro amora nyaka bed gi ng'ikruok gi ber. To ji panel mar ji 7 mane oket kanyo aparo ni jogo nigi lony maber. King'iyo ji madwaro bedo jalup ogai Raila Amolo Odinga gin ji 7 akia na 6 jogo kunya bedo te
manyaka ne bed gi panel moro mondo kel ng'ato nikech ing'eni ne gi avoid kelo ni wayieri to ka ji ng'iyo numbers king'iyo sani wan gi Raila Amolo Odinga dwaro central numbers gi kendo Wiper be odwaro to osebedo kotiyo gi jatend Wiper mano Kalonzo Musyoka mano nyaka ne bed gi panel moro ineno ka panel kanyo nitiere kinyalo wacho nitiere gi jo Wiper nitiere gi jo Jubilee nitiere gi jo ODM nyaka gigo kura ineno kanyo be nitiere gi Martha Karua mok ni enini kai sana mopoko tiyo gi Raila sana mang'eny ji yudo kanyo wacho ni Martha Karua jomoko wacho ni Kalonzo koro ing'eni jo Wiper be dwaro mana ng'atgi kanye miyudo nitiere ng'ikruok nikech kata king'iyo coalition moro cha gimbe gitemo keto ne jo Kalonzo pressure ni imbe dhi ineno nikech gimbe ging'eyo ni nitiere candidate moro makobiro jalup Raila Amolo Odinga to gibiro bedo gi shida kore gimomiyo yudo ka nitiere liet iye kanyo ei panel kanyo to nitiere onge liet mana oko joma wuoyo e parties moko mondo gitem separate jogi joma ntiere iye kanyo mana kamano bende jalup jatend piny Kenya koro wacho kanyo ni ok obiyie wacho ni jogo mabuoge kawuok e sirkal en gimoro ma wacho ni ok obiyiego kata matin e kinde ma ji ochomo yiero wach ma kama ito oboke mar 8 mano mar The Standard ka ineno wach ma kama kawuok e dho jalup jatend piny Kenya ma iwacho ni en number 2 keti iparo gima chalo in kaka in inene nade kaka jafwambo ang'o mineno ni wach mar yiero ni koro biro nyaka gi jok ma wacho ni nitiere jok ma buogo gi kawuok e sirkal to gin bende pod gin e sirkal ma kama ok ing'eni Cleophas seche moko ing'eni be anya wacho ni seche moko be sirkal ni mora nikech king'iyo jalup Uhuru Muigai Kenyatta mano jatelo William Ruto kuoma osegoyo siasa igni anya wacho 6 chakre ne elections timre koro ing'eni sani kuome nodwaro noneno ka gima ne dhi miye support anya wacho ni gi ogai Uhuru Muigai Kenyatta lakini kano koneno kane sirno nokosire koro ing'eno neno ni sirikal goye nang'o nikech iyudo ni jok motenore go kuome ng'eny ne iyudo ni mara ng'ato nigi kese e court ng'ato yude gi mibadhi moro ng'ato timo ang'o koro ing'eni kuome noneno ni jogo goye ineno to siasa nete iyudo ka kuoma opogo jopiny nikech ing'eni en gi notion moro ni one hustlers jomoko joma nigi pesa koro hustlers obedi to joma nigi pesa be kuome jo Azimio gin jo pesa e party ne gin joma ni piny koro ing'eni joma ni piny kae koro temo kono Vince ng'eny joma ni piny ni sirikal sandowa to kawo advantage ni sirikal sandowa nang'o nikech king'iyo bech gik moko ng'enyne ni malo to en gi lemo monego be no decide to miyo jopiny iluongo ni ops ineno koro ing'eni an kuom Ruto kane ka siasa neno mora bana kamano nyakora mogi jwangi ita gazeti podi mara 8 nitiere wach mar zoning mano macho chakoro duon bura mar DAPK koro uwuok oko ka giwacho ni ok gidwa wach machalo koda mano mar zoning kowuok kuonde mopogore opogore mano koro nitiere ita gazeti mar 8 wach ma kama iparo ni bende jo bura mamoko bende ka duon buche mamoko be biro yie kode koro iwacho ni gimoro maber to ka ineno ka warango picha maduong' koro mar Azimio kata kweth mopogore wanya bedo kata mar Kenya Kwanza ka wachomo yiero zoning ma kamano kudhi miyo duon buche mamoko okos mbi margi ahinya makoro ka gionge kanyo to kata yiero dhi bedo matek ne duon buche machalo kamano. Cleophas zoning timore e coalitions gite zoning nitiere Kenya Kwanza zoning ni Azimio One Kenya Alliance king'iyo kata DAPK ma party manicho biro manyien mano Trans Nzoia County ng'enyne ni yudo ka ODM ni candidate ne gionge gi candidate nang'o nikech Natembea no bedo
inya governor ma Trans Nzoia ne giyiero makato gai Raila Amolo Odinga no siro mano. King'iyo kuonde mopogore opogore kata kaka ma iyudo ni Kenya Kwanza nitiere gi pek. Gimbe gin gi duond buche gi ma giwacho ni ng'ane makao tikoni. Ng'ane makao tikoni. Mano onge ng'ikruok. Jok miyudo ni nitiere pinye madwaro goyo koko matin ni nyaka parties wambe wakel jowa. Ineno. Lakini zoning no aparo no ber. Nikech ing'eni ka parties gi ng'eny. Kokubedo gi zoning, ng'ato nyalo kao numbers mang'eny ne ng'at moro. Nikech kiyudo ka ja ODM nigi ng'ate, ja DAPK nigi ng'ate, ja Ford Kenya nigi ng'ate, tiyudo ni gipogo nikech jopiny be nigi jogi. Lakini king'iyo jo Kenya Kwanza iyudo ni ng'eny ne jo UDA ema nigi pek. Koro kuwa pogo gi nini parties mang'eny, Azimio kube yudo representative maber. Kata ombulu yiero maduong'. Kata ombulu ma wadhiye ni. Ndiye jok moko makoro lieko, it gazet mara apaga chiel, mano ka warango mar The Standard kanyo. Kapok wadhi kendo warango gazet mar Daily Nation, wach mantie ka pod mago mag siasa. Wacho ni kanyo ni Adeni Martha Karua koro timo campaign ahinya e gwenge ma masawa mar Kenya, ta ahinya e county mare, mano county ma Kirinyaga, mabedo ni chung kanyo kolaro kom mar governor e yiero maduong' ma higa mar 2017. Kurka kori jogo ma kwedo Martha Karua, jakom mar duond bura mar NARC Kenya, ni onge kod kwan moromo mar bedo jalupa Ogai Raila Amolo Odinga. Dhibedo Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Martha Karua osebedo ja siasa e Kenya. Kendo kane pod wan onge gi new constitution, Martha Karua ne en minister e lemo madongo, inyacho kata foreign affairs. Ndalo chani yudo ka en maduong' sana. Martha Karua en ja siasa mosebedo e Kenya ka aming'a donge. Kata king'iyo in 2017 dong nodwaro governor. Kata sani nodwaro governor. Mana ka sani odwaro lemo ma deputy. Numbers nyako bedgo. Kata king'iyo kodhi Ndia Kirinyaga kumoa e constituency ne. Nitiere jolupne. Martha Karua nigi numbers. Jok ma assume mana jok ma keto pressure matin nikech gineno ka gima Martha Karua onge numbers. Makata ka ubiro Kirinyaga, mano governor masani Waiguru nigi shida. Mani ng'eni nyako kel numbers ya Azimio. Support momiyo Raila Amolo Odinga nigi importance maduong' sana king'iyo kuom sani nikech osebede siasa mang'eny ma osegen nyaka nyingi injo kiluonge ni Iron Lady. Nitiere joma lowe Iron Lady, mano means ni nitiere embe nigi numbers ge. Ose laro nyaka kom mar president. Mano ng'ama nigi numbers, Cleophas. Mano ng'ama nigi kwan mag ombulu meke ma nitiere kanyo. Koro wach machielo ma pod nitiere kanyo, ito boke mara apar wechego mag somo. Nitiere nyithindo mano timo makare piny, waneno kata sigana bende mane ome wang' jowi maro maramogi. Nyithi skul madonjo kuonde mopogore to gionge kod nyalo mar bedo kod somo. Kanyo wantiere ma odakalo mana ng'wech wiye kanyo. Nitiere jalo moro kanyo mano timo penj e gwenge moko mane nitiere kod oro gi mago duto mantiere e gwenge mantiere Elgeyo Marakwet. Kendo koro wacho kanyo ni noweyo weche machalo gi kuo mag jamni matimore gwengi kanyo, kendo biro motimo penj moyudo duoko moro makare. Kaka machielo bintie nyako moro mariek ahinya nyinge Anna Koth, odwa nobedo Ogai mar doho, mano Chief Justice. Owacho ni koro nego oriwre gi duond bura, oriwre gi sikul mar Limuru Girls, kendo koro wacho kanyo ni onge kod nyalo, kendo mano koro keto jok makamagi ka ok nyalo yudo fee madwarore mondo obed oko. Iwacho ka ni Eunice Akoth ne do max madirom 387, mano timo penj skul primary mar Panpieri mantiere Nyalenda, Kisumu County. Kendo koro wach mantie kanyo en ni omenda maromo 96,000 onego bed ni oyudo kapok oriwre gi skul machalo kamano. Kawacho ni baba gi ni mana kanyo, wuon mare timo ohala mar Jua Kali kanyo, kotimo weche machalo, owacho ni mondo yud mana yutogi. Mana kinyalo lose matin e weche gi mag somo mondo adhi e gazet mar Daily Nation.
wecho mag somo kae koro ing'eni osebedo gi shida. King'iyo duoko mane obiro mar klas 8 nitiere nyithindo manokalo sana. Ti ng'enyne iyudo ni nyithindo mokalo sana gin ng'enyne anyawacho ni jodhier gi ae family ma yuto gi ok ber sana. King'iyo kata kaka Eunice Akoth odwaro bedo Chief Justice mano kosetieko kata sombe, to yuto mar jonyuol ne ni piny. Kuom kanyo ayudo ga ni serikal iyudo ni anyawacho ni fail jopiny, nikech seche moko onego giket kaka ineno ne nitiere free primary education, nomiyo ji nafas mang'eny mar somo. Nyithindo mariek sani nya yude public schools makata private schools. Ing'eni tinde public schools golo nyithindo mariek sana moingo private schools, nikech nomi ng'ato ka ng'ato nafas no. Anyalo kwayo sirikal mondo oket kata secondary school for free, nikech entiere free lakini iyudo ka boarding schools nitiere gi fee mege chulo. Nyithindo mariek ng'enyne noluonge boarding schools, anyawacho ni giriek te lakini jok manoyudo marks mamalo noyudo luonge boarding schools. Tiyudo ni boarding schools gi nyaka nitiere pesa michulo to gin expensive. Ok kata Eunice Akoth kende, nitiere nyithindo mang'eny masani poko join. Kata nitiere nyathi moro mana winjo ka ywak ni baba gi ong'ol ok onyal chulo fee. King'iyo mbui kata kaka Facebook kata WhatsApp group mwantiere mang'eny, iyudo ni nyithindo manicho timo penj mokalo sani pok odhi e secondary school nikech gionge nyalo, jonyuol gionge nyalo. Nitiere jonyuol gi manothon sani gidak gi deyegi. Koro ing'eni anyakwayo sirikal ka mondo kata sirikal mabiro oket secondary school obeda free ne jite, kata ken boarding no mondo ji obed day school jite. Mana kamano bende warango kendo gazet mara Standard kanyo wacho ni koro in gi nyaka Mei tarik 14 dweni mar 5 tarik 14 mondo jopuonjre mantiere sikunde mopogore opogore ndikre kaka jogo madhi timo penj mag KCPE kaachiel kod mano mag KCSE igane. Mano ngire George Magoha loso chieng' ngeso kane nitiere sikul mar Kakamega, mano Kakamega school kane nitiere kanyo kodhi rango kaka nyithindo donjo sikunde ma opogore opogore. Nyakwara Mogi Ajwang' magi kod mathoth nitiere ka odiochieng' ma kawuono wadamiyo pek mana gigi ma waneno ka oganda dier mar neno, mano koting'o wechego mag uchumi bende nitiere ka. Siasa wasenono kendo wadabiro mondo warang bende mago matimore e paw tuke, mano kuom dakika adek kende ma wantiere go, mana mondo mi warango weche mag siasa kod uchumi gi kapok wadonjo e wechego mag tuke ma wadamiyo pek okinyi ma kawuono. Iwacho kanyo ni koro kuon kaachiel kod chapat dhi bedo gi nengo mamalo ahinya, mano kaluwore gi tax makoro sani nitiere, mano bang' kane osesoma budget mano soma dwe mokalo. Korka kori paro ni wach mantiere kae ma omi pek e gazeto mar Daily Nation. Mano wacho ni siasa oket mana piny ka, siasa na osemako e gazet mar Standard. Weche mag uchumi gi wacho ni ngima medo mana ridore kendo nengo mar ngima medo mana idho. Ngima oseidho sana Cleophas. King'iyo sani kata e gazet mar Daily Nation ni giketo kanyo ni mok kuon koda chapat deidho. Giseidho already to pod giidho. King'iyo kuonde mopogore opogore kata sani nitiere jok mok nyak kata kelo mogo no ne nyithindgi. Ngata jok matiyo kuonde mopogore opogore iyudo ke giywak ni nitiere mono idho, motedo iyudo ni mok ngano idho, gik moko te oidho. Kata king'iyo gazet ka iyudo ni nitiere gik mang'eny ma kaluwore gi budget manosom sani nitiere taxation moidho kaka exercise duty. Mano prices mag gioidho sani ma jopiny pod warito ni pod wadhi safa. Warito neno ni odhi bedo nade, mano ka koro sani neno ka gik moko dhi bedo ka idho mana ka lita ka mokuon sani koro dhi bedo ka omedi kanyo gi inyanyiewe kata gi siling 150 kete mana ka wabiro mana kodi manyo ting'o ka mok ngano kama nen gi VAT ushuru no mamalo kanyo moket kanyo mara atamalo 16 mano mantie malo kanyo wi mogo ka mogo ma idhi nyiewo. Nyakwara Mogi Ajwang' magi kod mathoth yud mana gazet mari mar Daily Nation. Kasani koro waduogo rango iwacho kanyo Nairobi Expressway set for dry run starting Saturday, mano iwacho ni test kata trial mabiro. Ka waduogo wadhi nyime koda twako kinyi makawuono ka wadarango wechego mag tuke gigo duto mosebedo katimore odira
makoro ogika koro sani en sa 1:20 mabiro pod en mana Ramogi TV ka wadhi nyime kod twak manaka kete mana ka odogo bang' miyo madundo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news